Machini wadonjo weche mag tuke. Tim adhula mar Kakamega Homeboyz oyudo loch malach mar gonde 5 kuom achiel e tukgi kod Amani Youths e round mar 64 mag FKF Cup. Loch machal kamano koro miyo jende kocha Patrick Odhiambo thuolo mar donjo e kidieny mar round mar 32 e tugono, kendo bedo achiel kuom timbe mamoko ma oseyudo thuolo mar dhi nyime kaka Gor Mahia, Dynamo FC, Kenya Police, Ulinzi Stars, Kariobangi Sharks kod mamoko. Batambuzi amepiga! Cheka na nyavu namna gani? Cheka na nyavu kimchezo tu. Namna gani hawana pressure? 2, 3 anacheka na nyavu ile. Fantastic goal ile. Inakwenda, labda itakuwa ya kwanza. Wanzala! 1 ile ndani. Victor ameweka 1-0. Center refa anasema ngoma imefika mwisho. Ni mechi ya kwanza iliyoanza majira saa 7. Nimeweza kumalizika kwa ushindi wa timu yake Patrick Odhiambo.